ong'e ni ka mibadhi kiyiero ja mibadhi to nyaka kwali. Erokamano ahinya Trevor. Wach miwacho en adieri nikech problem mapani nosebet mang'eny en jotendwa moko ma samoro be ne wayiero ka wan gi expectation mang'eny ni gidhi timonwa gik moko. Jopiny ok adwa se ahinya ni osebet mana ka kwayo gonya nikech nitie joma be ne giyiero mane ok omiyogi gimoro amora. Obed ni no gidhi e assembly, county assembly kata gidhi e national assembly, ne giyiero gima onge gimoro amora. But moko nodhi ma ok otiyo to the expectation. Emomiyo sani kiwuotho e gwenge tiwinjo ka ng'ato wacho ni an omiya mara acham chuth. Omiya mara otiek koda chuth. Koro kohero nobiro duogo, bio duogi. Koko duogo to mana kaka mwalimu osewacho. Jogi nyaka wang'e. Mondo mi ing'e maber niya kiyiero jakuo miya e gweng' kanyo samo kwali koro ibeda mos. Ibeda mos kik igo uwi matek nikech ing'eyo. Miyo kura ng'aming'e ni en jagoji samang'o go ng'ato to kod ling'a mos. Ma kata wanyalo luongo ni kana mibadhi moko matindo. Gima timore national government ni kata matimore malo ku. Eto wawe mi tise nying maber ni corruption. Waluongo ni kuo gi dholuo. Nikech sama billions lale e-citizen ni neno wawe mi nying mamit ni ne en corruption. En kuo ikwalo pesa jopiny. Mama moro man kucho maonge gima timo usa lot ushuru ne moro mogol kanyo owinjo no lal. Ok nyal gerne go ndara, sikul ok nyal bet, nyithindo ok nyal dhi sikul. En gik makamago. Mano koro waluongo ni corruption, waluongo ni mano is theft. Marwa matin ma ng'ato dwa no miye pi moro ni nikech tinde giketo wan nyaka idwok lweti ofuku igole pi moro. Kisemoso jopiny tikone to ko miwuok idhini idhi wewa nade. Koro kadwa na blame jopiny mang'eny adhi mana wacho ni jowa moko ma samoro nomi tich mbele ma ok otiyo tich makare emoketo watabu ma wantiego ni. But akwayo ni going forward jopiny be koro nyaka chak yawo pachgi. Going forward wang'i mondo iket ng'ama kata ibi ng'eyo ng'ani to ne wan ge chama ka nonyalo rito silingwa moro 20 ma wagoloni. Wachich ni kata ma kwa miye nikech ka ok oyie kata mo wacho ni kok inyal bedo trusted gi gima tin kata maduong' ok inyal bedo go trusted. Jowa gi gina joma wantie go ka onge ng'ama oa kamoro. Omiyo kik waket be wabaden samoro aspirants gi mang'eny ahinya ma ng'ato koro ohinyore ahinya wacho ni sawa ang'e kama dhi juko ugo. Ohinyore to opimo. Koro ogo kodu kwan. To David koro wach machielo mane wuok e wach ni en wach mar NGCDF. In fact mane weche mane wuok ayanga seche mane jotelo romo achiel